Jolupe gwenge ma Sindo dhi bedo gi yot e chwalo tijegi tok chako gedo mar kambi rech mabiro konyo ting'o malo pith mar rech e alwora mar Nam Lolwe. Chenrono mar gedo dhi kawo omwom milion 140 kendo gedono dhi rumo e dweche 8 mabiro. Chenro mar keto mise e gedo mar kambino ne ochaki ayanga kokalo e tudruok mar kambi rech mar Victory Farms kotudore kod sirikand kaunti ma Homa Bay. Ariyo mar kambi mar Victory Farms okoni kambi biro bedo ka loso rech maromo tan 120 odiochieng' ka odiochieng' kendo biro konyo jolupo ma osebedo ka ywak e wi deko chopo e chiro kaluwore gi onge mar kuonde ma ginyalo tere rechgi. Kamano bende kambino biro bedo ka rego ochanga kendo loso chiemb rech kendo mag gwen mabiro bedo ka siro jopith e alwora Nam Lolwe. Rech maromo 120 tons per day. To Super Value Addition Center ni kendo biro bedo gi mashinde manyalo tuoyo ochonga kendo tuoyo other plants mitiyogo kaka inputs ne animal feeds. Koro en gima waluongo ni integrated fish processing center. Super Value Addition Center ibiro ger e muda mar dweche 8 to wadwa yawe in February of 2026. Koro wan kaka sirikal mar Homa Bay County wasendiko chike ma ok kony Victory Farm kende to jokeno mamoko moikore biro keno Homa Bay wan gi thuolo mar ywayogi mondo gibi giken e yo mayot to ni mondo jowa mondo yud konyruok. To kaka kaunti wamor ahinya nikech odhi provide opportunity mag tije ne nyithindwa kendo maendi biro dhi mabor empowering ngimagi.